Ramogi jwang machiegni ontiere kar ka piny maber cheno mar piny koro tiere kar ka wanono weche mag siasa wago tarubin sectors mamoko ma en chal mar Kenya odiochieng' ma kawuono ka wantiere kar kae wakelo ni nonro mopogore opogore ka wan gi jonon weche siasa kaachiel koda jo siasa e chenro ni mar piny yudo thuolo bende mar twak kodwa achiel kachiel lakini machiegni nyinga Cleophas Luo chenro mar piny chako sani antiere kae kod welo ariyo kaunti ma Kisumu gi kaunti ma Nairobi kae kaunti ma Kisumu antiere kata kod mano MCA machon ma Nyalenda Bima bende ja siasa mano Joseph Opio Lale machiegni ahinya Ramogi TV okinyi ma kawuono. Orwakini machiegni ahinya odiochieng' ma kawuono e chenro ang'eni weche mag tudruok ponono bende otimore kanyo ma okonya yude yo makare watemo lose mondo ka waduogo wayudi e yo moro bende makare ke studio moro ma Nairobi kae wantiere kod wendo ma wantiere okinyi ma kawuono mano Meshako Dede janon weche siasa machiegni. Erokamano Cleophas wamor mondo watudre gi jopiny okinyi masani e wechegi. Kaka wuono warange chieng' tich adek juma ochako mang'weche nya gik mang'eny osetimore momorie juma are wuok tich nyaka kawuono nyalo bedo gin mage ponono gin mago podhi rango bedo chieng' ma kawuono. Cleophas sani gima moro ja Kenya onge. Ina achiel kuom jogo wako mor. Kadi ne wan jorege de koro wawero mana tie yien moro kwa bet wachamo gika owacho ni do you see anything to smile about? Mana mi ok wan jorege koro wamwanya gi gima moro ja Kenya sani tin kabisa. Nyokoro Ramogi jwang' into mage momori e juma rindu ka wantiere kodi kae wadani mondo mitutri kod achiel kachiel sani wantiere live mane mbui moro mar Facebook ageno ni sani waseyudo Joseph Olale ka wanyalo yudi sani ikonwa ni podi koro ka wayude wadhi nyime kod chenro ang'ena watude kod achiel kachiel nento aneni e yo makare chaka gima Kisumu bende ochiewo yo moro maber ahinya to de waheri wingie kapok wachako chenro kata kamano watemo loso yorego mag tudruok. Joseph Olale oyawre kendo machiegni mar Ramogi TV chenro mar piny koro chako sani Kisumu uchiewo nade are juma ni mane chakre chieng' tich mano chieng' wuok tich nyaka kawuono mage momori machiegni twak. Erokamano Cleophas Kisumu ochiewo maber kabisa kendo gik moko dhi maber Kisumu ka. Erokamano ahinya chenro mar piny ka ageni mae angu ni chopo chenro mar piny okinyi ma kawuono koro wadabedo kae ka watwa kendo wada mana nono weche mag siasa mosebedo ka timore to mokutelo ne mano nyaka Ramogi jwang' wadani wachaki gi rango gigo mano timore odiochieng' manyoro. Jatend piny Kenya machon mano osedhi retire mano Uhuru Kenyatta bende koro ne oyuoro e dala mosenindo ngire George Magoha mondo mi ochiw ote mage mag lit kod kuyo ne anyuola kaachiel kod osiepe. Nochopo kata kod jotend migepe bende mano tiyo kod Magoha e kindego ka ne ntiere kanyo kaka jatend migao no mochung' ne wechego mag somo. Odiochieng' manyoro bende jotelo mamoko nochopo kacha mano moting'o Stephen Kalonzo Musyoka mano gai mar duond burano mar Wiper kaachiel kod jodito mamoko mano tiyogo kacha mano moting'o nyaka Fred Matiang'i gi jotend migepe mamoko. Winyane kaka ne giloso kaka ne gichiwo neno margi e wi ng'ano mane George Magoha en kaito awinj pach jonon weche siasa ma wantiere godo e studio odiochieng' ma kawuono. I got to realize that this was a man who was not interested in position, but rather what he could do with position. He was a man who did not fear speaking to truth, a man of great integrity, a hard-working Kenyan, a sincere Kenyan, a man who was dedicated to the cause of education in this country. When I made him a minister, I made the right choice in putting at the helm of education a man who deserved that position. We had a disdained politicians, but I think he was the greatest leader. And you combine these attributes, and you end up with a man of great excellence. And you can understand why you would have no time for tribal talk.
as Fred has said, because he himself went beyond tribal boundaries. We'll think about how we can immortalize Professor Magoa's contribution to our society. Either one university will create a chair and name it after Professor Magoa, or a scholarship program and name it after Professor Magoa, or name a research program after Professor Magoa. And actually, if people were to be very honest and sincere, like the universities, and do something like that, a lot of us ordinary citizens of this country who admired his life and had an opportunity to work with him will make our small sacrifices and contribute to that, because that is the greatness of our society. Magoa exhibited the best of Kenya. Magote mageliti kuyo kae paro kendi chiora paro mopogore kotenore kod tich mane George Magoa otimo. En ranyisi machalo nade mani neno kane jogo mano tiyo go duto no chopo kar kacha singo no chiw mano mutingo nyaka kanyo ka oting mag nyithindo mane George Magoa ne siro yore gi mag somo mondo mi odhi nyime kod weche gi mag somo kata kodoko ni ngire George Magoa oseninda chako di Meshako Dede kapok adhi kaunti ma Kisumu. Erokamano aparo ni odichieng' manyoro gi manyo jatend piny Kenya machon migosi Uhuru Kenyatta temo timo ne ok en ywak ma kawaida kata ma pile pile mwanyalo wacho ni jo Kenya duto of course onge ng'ama pok owinjo lit mar tho Magoa, but Uhuru ne temo nyiso ni notiyo gi Magoa machiegni kabisa, kendo temo nyiso ni ei gik mang'eny manyo opfil ni osucceed kaka president machon, moko kuomgi no miye success go gi the late Professor Magoa. Mar ariyo no temo nyiso bende jopiny e yo mano temo losego mi neno kodhi kacha ne yot mondo mi kano land tho mar Professor Magoa to ker machon ne wuoga or condolence ne kata wuoga kien to dhi e dalano to chiw ywak kata mos mare ne familia to wach no rumo gi kanyo. But ni neno ka e kinde magini notimore no instruct Dr. Matiang'i ma bende ne tiyo e cabinet achiel gi Magoa mondo chok cabinet mamoko manyocha owuok e loch mare mondo gibed kanyakla ging'iyane kaka ginyalo konyo choko liend Magoa ka achiel gi bedo gi familia ni machiegni mondo gilos chenro kanyakla. Mano nyiso ni Uhuru ne otiyo gi cabinet mage kaka jok machiegni kode machalo wete, ok ne ena relationship mar tich ni wayudore kar tich, tijno oserumo ng'ato ka ng'ato dok dalagi, koro ka ng'ato winjo lit kata oyudo lit to waoro mana condolences messages to watieko gi kanyo, kata wadhi to wago mos to waayo gi kanyo, kata ka nitie gimo matin ma wan go to wabolo kanyo. Yo mano Uhuru ochoko godo cabinet mage nyaka PSS machon ka achiel nyaka gi Margaret Jaode, nyiso ni ne en gi Magoa machiegni kaka ng'ama wadgi, ne ok en relationship mar tich kende. Omiyo aparo ni ne en gima ber nikech waseneno ji mang'eny kwa wito ji mang'eny ma yande nie cabinet mopogore pok waneno ka ker machon mora mora owuok gi jok manotiyo go te cabinet mantie ka giwacho weche malich kuom ng'ato machalo Magoa kamano. Omiyo an machane en a show of solidarity, to ne ok giweye gi e condolence kende, mana kaka isewacho ne gitudore nyaka gi family ma giseng'eyo ni nitiere gik moko kata yawuoyi gi nyiri moko matindo manyo Professor Magoa temo support e weche education. Nyiso ni gidwaro ni legacy mar Magoa odhi nyime kata tok ka Magoa osenindo. Erokamano. Kamano gino mantie kata nyakoro moge jwang' ayude Pat James mano Joseph Olale inyalo miyo mana ler bende korka kori ni nene yo machalo nade mano limbe mara ma jatend piny Kenya mano osedhi retire mano Uhuru Kenyatta kano limo dala George Magoa gi ote bende mano chiwo kachiel koda jotelo mamoko mano chopo kar kacha. En ranyisi machalo nade e kinde gi ma jo Kenya ywago wuoyi mathuon ahinya te sekta no mar somo? Erokamano Cleophas. Mokwongo tik abrogo
mos makende ne family ma Magoha on behalf ma jo Kisumu. Gimomiyo awacho kamano nikech Magoha ne ng'at ma ne jatich motegno kendo kantie wach nowuotho nyaka e gwenge kaka Kisumu ka tok pande pieri Magoha nobiro mokawo nyathi motere skul. Koro mano nyiso ni Magoha ne jatich motegno kendo jatich maduong'. Mar ariyo, e limbe mar ker machon migosi Uhuru Kenyatta e family mar Magoha onyisowa ranyisi maduong' ni kata uwe tich kamoro achiel nyaka ubed e unity ka gima ber kata gima rach otimore. Koro wagone ker Uhuru Kenyatta ni onyiso jo Kenya ni kata ka en japuonj ma head of school ilalo japuonj ni kaw staffs gi tema chon gi moriwore mondo dhi gone family no mos kendo kel chuny family no ni kare nuhero ng'atu. Mogik mawacho ni aneno ka migosi Uhuru Kenyatta owuoyo gi confident maduong' lien Magoha about Magoha. Confident ni nyisowa ni migosi Uhuru Kenyatta ne nigi adier makende ni Magoha ne jatich kendo Magoha no deliver e tena mare. Mano ema nyalo wacho e gima notimore nyoro. Kamano kaka nyalo bedo kacha ni thuolo ni duto nyalo bedo kacha ka ipare. In ka irango sekta mar somo ahinya. Lokruoge gi mosedonjo kar ka. Ong'e maber ni bende wadarango siasa bende mano gore dala ka Magoha odiochieng' manyoro. Kapod aniri kanyo Joseph Olale nyaka sani. En gimane maduong' ahinya ma idhi bedo kacha ka ipare godo kata kiparo godo mosenindo ngire George Magoha. Mokwongo Magoha iparo gi gik mang'eny. Magoha ne en ng'at moro manokero raha. Kineno ka ji miel to Magoha bro mako lwete. Karo jus kata matin to ng'iyo joma miel go. And tendency wa kaka wan jo siasa kata kaka nature mar dhano. Ka ng'ato miel kata yudo kod yiero moro oa loka. Ka ng'ato miel temo juso dende matin to Magoha ne ok en ng'at matimo gima chal kamano. Gima paro go Magoha e wach somo ni Magoha ne ng'at mane otamore kuo mar piny kendo tenancy ma Magoha tiyogo 3 years Magoha notemo matek ma leakage moro amora Magoha ne dwaro ng'eyo ni owuok kanye to ng'amogole to okumu mane ma in godo. And kendo Magoha ne nigi face ilongo abro luongo ni face mas caring face maka Magoha wuoyo to wuoyo gi chir kendo wacho ni gima chal kama ok adwar kendo wache motegno. Magoha kendo ne ng'at moro manoero ni nyathi modhier nyaka dhi skul kendo ong'isi ni miya nyathi modhier mar require somo to kitemo wuondo Magoha tibro yudo Magoha kanie odno to ng'iyo ni nyathini be en nyathi modiserve. Magoha ne en ng'at moro ma kizungu wacho ni en workaholic, en ng'at ma jatich kendo en ng'at ma dwaro deliver gima omiye gi mandate momiye. Ma emonya paro go Magoha kaka Joseph Olale kata mostly jo Kisumu nikech Magoha ne ng'at mane wuotho nyaka gwenge kuonde ma jomodhier go nitiere. Erokamano ahinya Meshak Odede. Ka irango kit kaka ne jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne ochopo dala ka Magoha odiochieng' manyoro kaachiel koda ka jotend migepege. Waneno pogruok machalo nade kata kodoko ni Magoha notiyo nyaka e sirkal mar kane telo mar William Ruto osedonjo. Kaka ne Rigathi Gachagua nochopo kar kacha, weche manowuok kacha gi weche manowuok kinde mane Uhuru Kenyatta loso kar kacha, dimbo weche kata loso weche yo moro madwarore kinde ma ng'ato chopo mondo ogoni mos. Inyalo keto gi e rapim machalo nade? Yes, Cleophas. Namba achiel gimoro osewuok machalo ni jo Kenya te oseyiere ni Magoha no kelo lokruok maduong' e Ministry of Education. Mano gima ji te mosechopo. King'iyo yo ma ji eulogize godo Magoha, iyudo ni ing'eni Magoha ne en jalony e weche mag thieth. To ji eulogize Magoha mang'eny gi weche mag somo moingo
weche mag thieth. King'iyo joma osedonjo kacha te, yes nitiere jomoko matin manyo oseketo tribute gi kuom weche mag udaktari kata weche mag thieth. Jogo manotiyogo e section jogo manotiyogo kono. But ng'eny ji wacho wach Magoha mang'eny kuom weche mag somo. Nyiso ni Magoha nyo passionate about somo mar jo-Kenya. Mano namba achiel. Namba ariyo, ibro yudo ka jok manyo tiyo godo kata mogik seche makoro nyo Migosi William Ruto osekao the reins of power. Ok nigi pogruok gi jok manotiyo go chon kiwacho chenro kata contribution ma Magoha o make a Ministry of Education. Dine pogruok bedie e wechego eka dewo bedo gi to joge William Ruto yie ni Magoha no chiwo contribution maduong' ahinya e Ministry of Education. Joge Uhuru Kenyatta be nyo biro confirm ni Magoha no kelo lokruok maduong' e Ministry of Education. Mano nyiso ni wan gi kweth ariyo mopogore e paro, but kogik e wach Magoha to gin kanyakla ni ng'ani nochiwo contribution maduong'. To mogik inyalo yudo ka Migosi Matiang'i nyotemo insist e weche moko tribute mare. Ni kik wawuondre, onge ng'ama biro fill the shoes mar Magoha e Ministry of Education. I think ni wachno ne nigi tiende ma ok en wacha. Nikech nyo aneno ka gimotemo wacho niya, kata koponi sirikal manyien wacho ni gin koro gidonjo gidwa puonjowa tich, nyocha wakia tich. But kato wanyalo wuondre kwa wacho ni e Ministry of Education ni nitie ng'ama biro kete lokruok maduong' moingo lokruok mane Magoha. Ogo ni winjo ko wacho ni kik wawuondre, nobody will fill the shoes of Magoha e Ministry of Education. Monyiso Uhuru kobedo ni miyo wa chenro mar gik mane dwa timo gi lokruok mane dwa kelo e Ministry of Education. Kadi ne onge Magoha, seche go to ene mane Minister for Education. Magoha pod ne chairman man NEC. To Matiang'i wacho gi dhoge ni ne ker machon ni kadi ne onge Magoha, kata dine ok wanyalo keto giki mane dwarogi ma come to life. Nyiso ni Magoha ne nigi contribution maduong' sana e Ministry of Education according to sirikal machon kata sirikal masani. Haya, mwana sirikal machon bende mane gichopo odiochieng' manyoro dala mantiere Lavington Bur Nairobi ka mondo mi gichiw mos margi makende ne anyuolano mara mosenindo ngire George Magoha. Nyakora mogi jwang' wadadango kama chelo bende siasa bende nok nya bedo mopogore kanyo. County ma Mombasa siasa na odonjre dire kanyo, Nairobi koni bende tie gigo mane otimore ka koro sani bende wadani waranga ne siasa mano timore odiochieng' manyoro. Mane siasa no wi usuru masani bende koro ntie. Jatend piny Kenya William Ruto e sirikal mare mano mara Kenya Kwanza osebedo kendo gisiwuok mager ahinya ka iwacho kanyo ni koro kinde osechopo manyaka koro usuru choki. Ka ichoke yo machalo nade, ji osiluonge nyinge mopogore opogore. Ka warango sani bende kinde mokalo nowacho ni anyuola mopogore opogore bende osebedo ka kwepo chulo usuru. Mondo mi gitimrego nade? Mondo mi wacho ni jok makwepo chulo usuru ema siro campaigns mopogore opogore kata rally ma itimo kod Azimio la Umoja, mano kweth siasa mar Azimio la Umoja. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya mano machon Uhuru Kenyatta ne yudo thuolo mara duoko penjo machalo ok en kata penjo, duoko ng'ur mosebedo kanyo kotenore kod weche mathoth ma bende timore sirikal mar Kenya Kwanza. Kaeto ng'awinj bende jaod bura ma Nyando Jared Ukelo kaka ne oloso ka ntiere county ma Mombasa. Winjane kaka weche mag usuru gi bende dhi to jotelo gi wacho nade e wiye. Nawe Steve, usijali hii watu wanapiga mdomo, wacha wapige bana. Unajua mtu ambaye hana kitu kingine ya kufanya lazima apige mdomo. Wacha wapige mdomo. Hiyo ni dunia. Sisi tunaendelea na yetu. Kae nitie gi jogo mong'e gi kaka owacho no. Chik mar Kenya owacho ni dhana modak e iye nyaka chul usuru. Tiende ni ka ok ichulo usuru to nitie chik miketho monego maki kendo tweyi. En kaka rais owacho ni en rais odhi omak jogo oter negi evidence e doho. Owach ni ok uchulo usuru nikech mae pesa manyochu loso mano nego chulo usuru pesa maromo kama iye to ok uchulo. To en ng'ama koro nyowuok go siasa nikech ong'eyo ni wach usuru mapek ni wakawe matek ahinya wajo Azimio wan Kenya. Koro kanye mo en okoro mindore
ni nitiere jomoko moko dwa chulo osuru ema miyowa pesa. Wan ok wadwa pesa rali. Ji te manyien neno kopong'o jakaranda masikwat cha, onge momi kata nduru. Wan ok wadwar pesa, wan inyisowa mana niya, kiny idwarowa kama kama sama kama idwa miyowa twak. To wachopo waduto te. Omiyo gimoro modwa wacho sani ni jakom nitiere jomoko madhiro miyo pesa mondo los godo rali. Wan gi mekwa mag Azimio wan Kenya. Achako di Joseph Opiolale e kaunti ma Kisumu. Ni winje yo machalo nade weche mag osuru mabende koro nitie ywaruok nitiere kagi kacha. Nyaka sani inyalo wacho ang'o ewi mano gigo ma jatend piny Kenya William Ruto obedo kadhiro jo Kenya mondo mi ochul osuru. Onyalo bedo e yo machalo nade? Mano Cleophas. Mokwongo adwa chako gi wacho osuru. Osuru en gima onego bene chulo kendo en gima very important ne a country. But wadwa Cleophas gima mako dhoga ni ng'ama onego bed ni penjo wacho osuru. Mano mokwongo. Namba 2 en language mane kata dhok mane minyalo kwago osuru ni. Namba 3 jomage monego bed ni choko osuru makonyo Kenya. Ka neno gigi te tabro wacho ni migosi ma president marwa William Ruto omiyo jomiluongo chik omiyo jomiluongo ni KRA mondo chok osuru kata ministry ma finance bende nyalo wacho osuru. Kwa keto osuru e siasa mano nyiso ni gidhok marach, mano nyiso ni iluso osuru kuoma kata aluso osuru kuomi. Pinje maoko nikech an asebedo piny ma Sweden, osuru nitie kaka ikwayo osuru gi gimiluongo ni demand. Indiko ni barua ni onego bed ni chulo osuru. To osuru ok onego bed ni kwayo e public kaka itime Kenya kasani. Kikwago siasa go osuru. Nikech kwago siasa go osuru to wan wawegi wadhi medo hinyo Kenya marwa. Gima da kwa jo Kenya kata gima da kwa rais marwa ni wadogru piny. Kisebedo ng'ama duong' tidok piny kabisa tiyudo dhok minyalo tigo mikwayogo osuru kendo inyalo yudo kaka unyalo loso mondo osuru bedi. Nikech jo Kenya penjo weche mang'eny kabisa. Kama bed kani owadwa Cleophas idhi yudo ni nitie gik mane bedo ga subsidize sani ok timgi. Ja Kenya nyalo penjo matin to pesa ma subsidies ni en odhi kanye to timo ang'o to nyalo konya nadi mondo amed osuru mondo osuru obed mang'eny e Kenya ka. E pinje ma loka kaka Sweden iyudo ka subsidies kaka chiemb nyithindo e skul ji chiemo e skul maber ahinya. Koro janyuol nyalo neno ni usucha tiyo kama chal kama. Kineno kaka migosi Uhuru Kenyatta notiyo gi osuru e super highway, ja Kenya ne nigi mijing'o gi hilo machulo osuru. E kaka ne yudo ka jo KRA ne nyalo bedo gi pride moro, giwacho ni wachoko osuru machalo kama. To sani kaka neno ni wadhi duoko osuru marwa chien kabisa to wadhi medo hinyore nikech nengo gik moko dhi nyime. Mheshimiwa Kang'adi, kadwa na ng'adi mondo miduoke penjo moro mantiere karka. Ka itemo lose weche mag osuru. Chulo osuru ok en gino moro marach, to mano bende nyaka wayiere. Osuru ne manyalo bedo kata kitiyo godo mondo mi ogere sectors mopogore opogore. E kidieny man minyalo wach ni koro osuru rach e kinde gi ahinya en nikech ne wuok kuom jatend piny Kenya mantiere ponono kweth mar siasa ma ok isir, koso nyalo wacho ni ok ober e yo machalo nade e kinde gi? Gimomiyo nyalo wacho osuru ni nikech mokwongo tik Cleophas, osuru onego bed gi gimiluongo ni procedure mikwaye godo. Kowuok duond jatend Kenya to wuok ko demand kendo kowacho weche moko ma strong, odhi neno kagima okawo osuru no okete siasa. To konyalo wuok kuom jo KRA gi demand notice to oneno mai is the procedure monego lu. Ing'eyo ni usuru ni sami kwae you don't okiti gi that authority kitemo keto siasa marach kuom jomoko. To usuru ni isemiyo jomoko telo, jogi ma piny to ng'ani dak chul usuru. E kamano nyalo kelo kaka nyakonyo Kenya marwa. To kwa kete ni
deputy president wacho wachne, president wacho wachne, former president wacho wachne, ker Azimio leaders be wacho wachgi. Ma nyalo affect chudo mar usuru mar Kenya waka. Erokamano ahinya mak parono gi kanyo dogo mondo mi wadhi nyime kod twak kama wantiere kar kae wantiere koda Meshak Odede weche mag usuru ywarruok ma koro ntiere sani oganda golo paro mopogore opogore nyalo bedo ni omiyo nikech siasa koso oganda jotelo gi duto loso ka golo gini e chunygi ka dwaro dongruok ne jopiny gi jogo bende magiteloni. Cleophas nitiere gima nyaka wayiere e wach osuru ma mbaka mar osuru migo Kenya kani. Namba achiel, ker matiyo sani kata jatend piny Kenya William Ruto pok oweyo siasa mochako tich e yo makoro ng'ato nyalo wacho ni sani jatend piny Kenya William Ruto kaachiel gi kabinet ne onge siasa sani gitiyo ne jo Kenya kendo weche mag siasa ne giseweyo chien kucho nyaka ne land gi ayanga kaka jogo ma osekawo telo. Gimomiyo dang' awach ma en sentiments bila mag mbunge manyando. Namba achiel, kaka nyo kero wuoyo, namba achiel owacho ni nitie jomoko ma chiwo omenda ma support rallies mag jo Azimio mondo mi kik gichul ushuru. So mano nyiso ni jok moko mok dwa chulo ushuru gi kero ng'eyo gi nyaka gi nying gi. To being ni en president nyaka wamiye credit en gi intelligence. So wanyalo assume mapiyo ni intelligence osenyise ni jogi pok ochulo ushuru kuom kinde marom nade to ushuru monengo gichul magio piny Kenya en omenda maromo nade to kata nyalo bet ni jogi according to wach mane kero wacho nyiso ni nyocha gi nie power koro ne gitiyo go offices gi marach mondo mi giketh chik mal churo usuru. So jogi onengo be nitere do gi counts ariyo motegno. Abuse of the office eseche mane gin e office nyiso ne gitiyo gi teko mar office mane gintie e yo marach mondo giketh chik mar chulo usuru. Namba ariyo onengo tergi e mbele do gi ketho mar koso chulo ushuru. Koro counts ariyo gi otegno to ker ni nyaka gatoni general ma en lawyer maduong' mar sirikal. Gini wa fail to understand kaka jopiny gimomiyo gima chal kama ker nyal dwaro mondo olugo chik tir nyaka doho to dwaro ni mondo otere rally en bende mondo kak jo Azimio go mbaka ni rally en oduoke ko to en bende ochako dhi oduoke in the same kind of situation. Onengo bed ni en koro wuoyo matin sani nikech jo Azimio onge gi tich machielo. Tijgi actually en mana wuoyo. Ng'iyo kama dhi marach to giwacho, ng'iyo kama dhi marach to giwacho. To ker to nigi tich mar wuoyo nyiso wa gi mpango ma en godo kaka kuom jo Kenya e weche mag dongruok to gitimo gino bende. Koro ker nigi weche ariyo monengo bed notimo. Nitie kuonde monengo bed nowuoye to gi kuonde monengo bed ni otime tich moro. So namba achiel ker onengo bed ni nigi counts ariyo mosei nyiso KRA odhi godo e court mondo ochwale mbele doho jok ma ok osebedo ka chulo osuru to gi ketho mar tiyo go offices mane gintie mane jo Kenya miyo gi e regime mokalo e yo marach mondo mi kik giketh chik mar chulo osuru. Mogik onengo bed ni ker bende kapok owachonwa wach mar jok matamore chulo usuru kocha to en bendo nyiswa ni gik ma Azimio wacho gi be en adieri nikech Azimio wacho ni ngima osebet matek ne jo Kenya nyaka nyo sirikande ni kaw telo gik moko bechgi oidho to usuru bendo mede wi gik moko ma in gi an wang'eyo ni kanyo migosi Uhuru Kenyatta ni e telo nyo ang'iewo tariffs mag stima kana chulo siling 1,000 to ni miya samoro 63 units prauchiel gadek kata ma around there. Sani waduoge 37 units gi the same amount. Ka Azimio leaders odhi Kamkunji mowacho niya
Ushuru oket kuom jo Kenya ma pek ma ok ginyal ting'o kuom higni 5. Onengo ker odhi straight forward to nyiswa niya, gima kama omedore, to reason momiyo gigi omedore en 1 2 3 4. Ok onengo dhi pap en bende kodhi wuoyo gi jo Kenya to chako wachonwa ni nitie jok ma ok chulo osuru. Nyabedo nong'egi. Mano debate machielo. Debate ma jo Azimio wacho ni kopo ni Kenya power tariffs omedore, sirikal onengo duok jo Azimio kawacho ni uriambo ok omedore. Kata omedore to gimomiyo omedore en 1 2 3 4. Ok ni gin be gichako gi yawonwa debate machielo ni nitie joma ok chulo osuru. Omiyo rally uno wang'eyo ni jomoko nitie mamiyo u pesa mondo ubed rally mondo kik gichulo osuru. Mano mbaka mopogore gi mbaka ma jo Azimio goyo. Then finally onengo ker bendo nyiswa ni cases ma wan go kata mondike gazet ka gite. Gine pesa monengo bed ni jo piny Kenya yudo godo yot. To jogi te gin jok moluoro ker sani. Ji te manosewach ni ok chulo osuru, including jok manotimo go campaign. Nitie ma KRA nosewuok ayanga mowacho ni ng'ani pok ochulo osuru kuom wach machalo kama. To negi campaign sechego ka giwacho niya, jo Kenya ol go osuru kendo ok onengo bed ni watiyo gi KRA mondo wagogo ande ji piny. Mamoko kuom gi gin jotelo mwang'eyo kendo ni nyaka e leadership sani. En mbaka mane ma ker go gi jogo ka gibedo piny kuom weche osuru mane gitamore chulo to pod gitamore chulo nyaka sani. Cases te manonengo bed ni omake ji mag osuru e kinde mag Uhuru Kenyatta nosewe jogo thuolo te. Kamp ker wuon wacho ni gigo ne gin siasa. Eta ang'o momiyo dang' wa believe ni mage mowacho sani ni jomoko ok chulo osuru ok gin siasa. Joseph Opiolale, wada lungo kendo wada tieko wach mar usuru ni to kor ka kori ka nyaka sani nyalo bedo ni siasa koro donjo akiriki mare ka irango weche gi mag usuru. Koso nyalo bedo yo machalo na jatend piny Kenya ong'e jogi koso kia gi jok moko chulo osuru. Tang'o mapo nono nyalo timo. In koro kaka ja siasa bende, jatend piny Kenya bende ja siasa. Onyalo tiyo gi yore mage mondo mi jok ma kamagi ochulo osuru nikech gin jogo mong'eyo. Erokamano Cleophas, mokwongo abro wacho ni usuru ichoko mondo okony piny ma Kenya. To usuru ok chok mondo okony jasiasa moro amora. Mokwongo tik ibro yudo ka usuru tichoko mondo okony subsidy moro. Tiyudo ka subsidies gi te nyogol gi oko. Sama ng'ato ogolo subsidy oko, mano ng'iso ni pesa moro dwarore kanyo, to pesa madwarore ni nyaka dhine mana ng'at machulo osuru. Kaka sani, idhi yudo ni stima land dhi medore gi 40%. Sama stima medore gi 40% ni mano ng'iso ni ngima dhi idho kendo gi 40%. Mano ng'iso ni ng'ama dhi hinyre kabisa en ng'at machulo osuru ni. Now, to kwa koro wakao siasa waketo e usuru, mano ng'iso ni wadhi hinyore wawegi. Idhi yudo ka e cabinet mar jatend Kenya masani, jomoko samni timo interview cha, ido ka jomoko wacho ni one worth 600 million, one worth 800 billion, one worth, negi wacho pesa madongo magin worth. Mano nyiso ni usuru mar 600 million ni onego bed ni konyo duogo ne jo Kenya, nikech any little thing ma in godo nyaki chulo osuru in the entire world, ok Kenya ka kende. Aneno ka koro jatend Kenya marwa nigi gimiluongo ni witch hunting, nikech nitiere kembe mang'eny kaka for instance mano the public domain, kambi mar Keroche nowachi ni nigi usuru maduong' matamre gi nono, be gisechulo that usuru. Nitie kembe mang'eny mane ogole list margi mane giwacho ni onego bed ni chulo osuru, to sani koro kembe go dok tiyo, be gichulo osuru koso mar ker machon cha ema gineno. Wan gima dwa kwa piny ma Kenya e wach usuru ni usuru onego chul kaka dwarore, but onego duogo kony e Kenya ka mondo kon subsidy moro ma wambe wa fail yot moro kaka jo Kenya ni wachulo osuru to suchu watimore kama. E pinje ma oko ibro yudo ka usuru kokti to that area ok chulo usuru, kendo gidhi ng'anyo ma ok gichulo usuru kendo gi protest nyaka
pinyno bi malos kodgi ging'is pinyno gima gidwaro kaeto osuru dhi konyi. To marwa ma Kenya ni ngima medo dhi malo sate odiochieng' kodiochieng', to ng'ama loso kodwa onge. Ng'ama loso kodwa thiano nwa ni onego bed ni wachulo osuru, ng'ama loso kodwa thiano kendo wacho weche mopogore opogore. Jatend Kenya machon nowacho ni wacho apige domo. Ng'at ma jatich ok onego bed ng'at ma wuoyo mang'eny, onego bed ni wuoyo matin to tiyo mang'eny. Emo mineno ka japiny ma Kenya machon nigi confident ni tich matimore e sirkal ni onge kata achiel. Koro dwa kwa japiny Kenya masani ni owuo matin to timnwa gik mane owacho no dhi timo. Makoro ineno ka wan jo-Azimio wuoyo kabisa kendo wacho gik matimore maricho machuo chuny ji. Ing'eni sani ji pod neno ka gik ma Azimio timogo en gima biro kelo wach usuru ma odhi bedo a revolution ka ok watang'. To kwa bedo gi that kind of thing to dhi hinyo wawegi joma chulo usuru gi joma ok chulo usuru. Erokamano. Erokamano ahinya Joseph Opiyo Lale. Wane msie machon bende ma Nyalenda bi mabe ya siasa wantiere kod achiel kachiel kar kae ka watemo mana rango kendo wanono weche mag siasa. Wadarango bende kama chielo koro range weche go motenore kod yiero mokalo, gigo mano wache rally ma Jakaranda kachiel kod gigo motimore odiochieng' manyoro. Wadhi e TWAK ma bende koro sani bende wasebedo kae wadarango chal mar wach Wafula Chebukati mano kokalo kuom kindege mago Saroni and Stevens Advocates. Koro olero kanyo ni nyaka sani gikwayo ogai mar Azimio Raila Odinga mondo mi ochiw tipo kata video mondo mi warangane ni chenro gikwayo mano mondo mi ochopi mondo mi gine adieri ni footage makamano kata video makamano bende nitiere malieko ni jakom machon mar IBC Wafula Chebukati ne ochopo e dalane ka wacho kanyo ni thuolo mora mora kanyo mara chiwa soya ni mondo mi olande kaka jaloch e yiero mokalo. Wane kaka oboke ni koro ne nitiere. Oboke gi obire yore mupogore opogore. Ka koro Chebukati wacho kanyo ni mano kokalo Saroni and Stevens Advocates e lower Wafula Chebukati. Report no nyocha okelo buok kendo mano ka gikono Raila Odinga kendo ing'eyo malong'o ni gin mag miriambo. Mago report mano wacho ka nitiere Jakaranda kendo kama chielo bende wanya rango kama report machielo bende nitiere mondo mi wayud wacho ni wechego nyalo njao nying Chebukati kendo mayo jopiny geno kuome. Mano kata kamano bende kolos mano nosiwuok kar kanyo wadano winj pach meshako dede wi oboke machalo kama kano ore ten gi pek machalo nade. Wacho ni kaluwore gi anjao ma Chebukati oyudo wadwaro ni yie mano koro gikwaro kanyo mondo mi giyie koda gigo matiere kar kanyo ka mogik wacho ni ka wayudo video no e ndalo 7 to gidhi kawo okang' mar chik mano ka entiere kar kanyo. Okang' mar chik ni en mane ka koro sani wantie kanyo ni kaluwore kod anjao ma Chebukati bende oyudo gidwaro ni mondo e ndalo 7 Raila Odinga omiwa video no manyiso ni Chebukati ne odhi e ode. Mano boke mor kanyo kod Saroni and Stevens Advocates. Oboke ni oro odhiambo manyoro kendo kano ayude ne wasobe to wacho ni ochopo manaka odhi chopo kama chalo nade mbele ka opek mbele koso chal nade mesha nyo waneno boke ni Cleo nyo wanene mbui kose ore ni jatend Azimio kata ogai mar Azimio Raila Odinga ni e weche mano wacho rally ma Jakaranda. Gik moko ariyo are very key e wachni. Number 1, apar okang'eyo ka gin ute fwambo koso Chebukati. But aparo ni Chebukati nikech oboke oor gi okinde mochung' ne Chebukati. Chebukati onengo doga ne okwa footage mar Jakaranda. Number 1, obro winjo ka gima Raila wacho. Raila ne akwach ni Chebukati. Raila ne wacho ni Chebukati ne tiyo gi commissioners 2 ma oketo kore oketo commissioners 4 ka kando. Mano Professor Gulie gi Boya Molu. Raila ne wacho ni Professor Gulie gi Boya Molu ema ne odhi dalane ma en gi footage mag CCTV kata pichni manyalo nyiso ni jogo ne ni dalane. Mano number 1. Number 2, ok en chieng' mokwongo
mwawinje wach mar yawuoyi ariyogi mane tiyo gi Chebukati, mane chalo jolwet Chebukati, Boya Molu gi Profesa Gulie. Tuju nowacho wach ni e kinde cha. To ne ok awinjo ka giwuok ma gikwer ni gima kama en miriambo, nikech Tuju be mowacho ni an gi footages kata an magibiro, to jok manolima ne ok ane ka gin jok mane olima ni mondo wawach weche yiero e yo moluwo chik. Ne aneno jok mane uso duoko mar yiero, na aneno auctioneers gi dho ngere, jok mane uso duoko mar yiero kata ka yiero pok otim. Magi ne ok gi protest. Mano namba 1. Namba 2, Chebukati ok nyal wachonwa ni gima important ne mogik en wach mane Raila wacho, to duoko mang'eny to waseneno kotame Irene Masit iluongo nang'o e doho matin molosi ma otere Irene Masit. Duoko mang'eny pok Chebukati oduoko kanyo manyalo satisfy jo Kenya. Koro ok onyal kelonwa oboke ni through Saroni and Stephen's advocates kowacho ni nitiere gik mang'eny manyonjao nyinge. Onge gima nyonjao nyinge gini moingo duoko manotame duoko e wach mar Irene Masit kipenje ni gik mani keto mi wacho ni miyo commissioners kaka duoko gi. Be gin gima chik owacho ni onengo luong ni form 34C. Mano footage ma pod wan go nyaka sani kendo wang'iyo to wawacho ni mae gima njao Chebukati moingo gik ma Chebukati dhieka. Then mogik, aparo ni oyiene, chik oyiene mondo oter Raila doho mondo olos godo nyinge. To gik makamagi to kapani buogo migosi Raila Odinga, nikech ji osetero Raila Odinga doho mang'eny. Anyalo paro kes moro ne en godo kano wacho ni Waiguru wach no dhi marach migao mitelo ne ka weche madhi nyime Kibra. Waiguru nowuok mana kaka koro Chebukati owuok sani ni giuwi ni en Raila oketho nyinge ma en odhi e court. Magi koro gin gik ma Raila oseneno dhigni dimonuore ma ok apani nitie gima lich e igi. Bang'e no to noduogo wacho ni embe koro wach no oweyo oseng'wono ne Raila, wach norumo kamano. To toke no e kinde kanyo bende en wuon ema nogweta okende mochako nyiso jo Kenya ni pesa to nyolal 791 million. So gima lich monengo wang'i sani en ni e kind Chebukati gi Raila. Ere kama dang' wa trust, nikech sani ok wanyal jajo ni Raila is right, Chebukati is wrong. Kata Chebukati is right, Raila is wrong. Gima nyalo konyowa maduong' sani en ng'eyo ni e ji ariyogi gisebedo ka giwuoyo gin jotend piny Kenya, gisetelo e migepe mopogore opogore Kenya ka. To ere achiel kuomgi ma wanyalo trust kaka jopiny moingo machielo. Gik ma Raila osebedo ka nyisowa be osekalo. Gik ma Chebukati osebedo ka nyisowa be osebet adieri. An aparo ni kama beteni anyalo kawo wach Raila makal goyo moingo kaka anyalo kawo wach Chebukati. Nikech gik mang'eny ma Raila osewacho nyaka nachak somo weche ne siasa. Moko kuom gi ji wacho ni miriambo, to bang'e ka sa osekadho to ji duogo yudo ni kar Raila ne wacho adieri. Mane chal mar wacho. Kiny ma wantiere kanyo koro mo jong watemo rango yudo mandaika bor to romo sa 2 kendo kango chopo kanya ngotieko kendo wadhi mana warango ni wateda ngodu chieng' makawuono. Kapok odhi kar kacha samanga penjo samang Joseph Olale duoko penjo na waneno kanyo bende oboke no kang intiere kar kanyo to sani oboke makamano ki inene kata in bende isewinje isenene weche manyien Joseph Opio Olale ken Kisumu pachien mane keneno ka Chebukati koro duoko Raila kendo koro wacho ni video cha koro golego ndalo abiriyo gi korumo to koro ano mano koro kaka jidhira kore ponono e doho kama poko temo nyaka sani Raila Odinga tiere pino ma Nigeria ini nene yo machalo nade. Erokamano owadwa Cleophas. Gima awacho mokwongo ni Chebukati aneno ka kikora, aneno ka ne odonjo e wach mar done ma en gi ratiro mare. To Chebukati en ng'at mane referee ka ng'ato wacho ni
ng'acha nodhi offside to ing'e maber ng'ano kodhi offside to ok onego bed ni iwacho ni gima onego itim mokwongo onego bed ni dhi e kamera ting'iyo ni to ng'acha be en offside adier. To gima Chebukati odonje e tugo mar Raila, odonje e game mar Raila kaka Raila ne dwa nodonje, nikech Chebukati gima nyaka ong'e ni one time or the other ne giromo gi Raila Odinga, kata ne giero ofis Raila, kata ne giromo ofis Chebukati, kata ne giromo od Raila. Magi gik mantiere e domain ma public, gik mane giwache mowakia. Koro ka chieng' moro adier ogol ne footage ni waromo kodi kama chal kama, to odhi wacho nang'o, nikech kako jatelo ma IBC kata kako jatelo mochung' ne election te nyaka bed ni 1 point ne giromo gi Raila Odinga ka gin kata ji ariyo giwacho gig moko. Be en adier ni oseromo gi Raila e ode kata ofis Raila? Mano emonego bed nokwongo ng'eyo ni ng'ani naromo godo. Gima ne giwacho to footage ok nyal golo, but one day or one time footage machal kamano nyalo wuok. Ok adwach ni biro wuok, to nyalo wuok. Mar ariyo, Chebukati nigi ratiro mare matero Raila e doho, kendo obro dwaro mondo olos nyinge. Obro dwaro mondo olos nyinge e doho mondo en obed ng'ama ler. But one ma wantiere ka gimoro machal kama kata picha moro wuok moro amora ma giromo kata mana ofis Raila, odhi wacho nang'o? Koro an gima dak kwa Chebukati ni nyobedo mos toling' towe gini kalo gi pi, to kaka ochako siasa mar footage mar video ne ok dhi rumo ne maber, nikech gimoro amora ma Raila osewacho ga e Kenya ka nyaka chieng' moro achiel dong' karapar. Koro an in a simple term abro kwa Chebukati ni oling' mos, one kaka Kenya dhi mbele, one kaka gik moko timore, but kochako duokore gi josiasa odhi bede ng'at moro marach matamre gi nono. Erokamano ahinya mano Joseph Opio Laleka e kaunti ma Kisumu. Ang'eni waringo kendo wada mana rango kama chielo bende madani wachope nyaka sani. Ka sani be wasarango chal mara piny Kenya, weche mag siasa gone kanyo kamano oboke no mano or kanyo kod kinde mag Wafula Chebukati, mano kinde mag Saroni and Stevens Advocates. Mane kama wantiere sani ka koro bende wadhi okang' machielo waranga ne romo mano timore odiochieng' manyoro koro kwarango chal mar piny Kenya. Romo mar kuku mar sirkal, mano muting'o mano mag jotend migepe kachal koda jodito mamoko mantiere kanyo, odiochieng' manyoro koro ne obago romo. Mar romo miwacho ni tielo mokwongo mar sirkal mar William Ruto ne otim e kit lony manyasani. Ineno gi kanyo ka gikalo kendo ka bura ne chako odiochieng' manyoro, onge otas moro amora mane jogi oting'o. Jogi oting'o mana gik miluongo ni tablet. Ng'ato nigi tablet mare kendo kata nigi twak mane e wi weche marango ni sirkal to iriembe yo machalo nade. Bura mano telne kod jatend piny Kenya William Ruto, jalupne Rigathi Gachagua ni kanyo kod jotend migepe mamoko. Gigo mane gilose oting'o mago ma wacho ni lony manyasani ochomo kanye. Nyaka sani nitiere wifi hotspot ma bende wachore ni kochopo mane sirkande mar Kenya Kwanza ni libedo kata kod wifi hotspots maromo mago kuonde wacho ni dag mag keto mbui mopogore opogore e chiro e counties mopogore opogore madromo kata 25,000. Gidhi chalo nade? Wards duto bende maromo kanyo 45,000 gidhi bedo kar kacha. Kerango ni nyaka sani ere kaka idhi chopgi e yo moro makare, ere kaka magi duto bende dhi rangi. Kara ine 1,450 e wards gi duto kama idhi rangi ni ka ikelo mago miwacho digital village smart hubs and studios, kama gidhi bede kar kacha, ere kaka idhi losgi. Romo ma odiochieng' manyoro bende ne opuodho ni Kenya dhi bedo thuolo manyime mar bedo kod romo magalamoro mar piny mangima madhi bedo kanyo miluongo ni International Association of Science Parks, madhi bedo kata World Conference higa manyien mar 2024. Maga achiel kuom gigo bende mantiere kar kacha. To kwaneno okang' machalo kamae makoro lony manyasani bende donjo nyaka e kuku mar sirkal, ochalo yo machalo nade? Kani yudo ote machalo kama kano wuoka mane kar jot ma jatend piny Kenya Misha Kudede, kani yudo twak machalo kama en mar rango ni Kenya obedo e lony manyasani e kinde ma koro yudo chier uchumi kara ka girango kata weche go mag digital economy. Erokamano. Nyaneno wach manyodhi nyime on matters digital. Mokwongo
do bedo gima ber sana ka gik manyo iwachogi gin adieri. Do bedo gima ber sana nikech ka wawacho ni e villages wagi e ward ka ward wanyalo bedo gi kamoro ma miyowa teko mar mbui ma ojende matindo nyalo medo loso godo wechegi manyalo kelo konyruok e weche mag omenda, yutogi e yor yutogi mar omenda. Do bedo maber ka gima kamano en adieri. Problem ma an go en ni nyo waneno chien ka moko kuomgi manyo yaw gi migosi Eliud Owalo e pinje moko kata nyaka e Luo Nyanza. Nyo jopiny ywak ni gini nyo tiyonwa maber ndi sama nyo en ka koyawe. To manyo ogola gache mitodhi gini pok otiyonwa nyaka sani. Omiyo sirikal saidia sisi. Waywak ne sirikal. Koro ma ema miya to nikech sirikal kodonjo to seche moko gibedo gi mpango maber kabisa kendo gibedo gi weche malich mamiyo chuny ji mor kendo miyo chuny ji bedo gi ilo ni gik makamagi dhi timore, to bang'e gichopo mana gi kanyo kama ondik gi ema gidong'e, kama owach gi ema girume. Inyalo paro sama 2013 sama Jubilee nodonje power, ne waneno PR mang'eny, ne waneno mang'eny ka gik moko ringo kon gi kon, iloso gik moko, president gi jalupne rwako sati machalre gi tai machalre, giwacho ni gikunjo bad sati kendo gine tich, to bang'e no ne waneno ga gik mang'eny oduogo dong' mana gi kanyo ma ok osudo. I am hoping ni sani telo ma wan go manyien ok gina jok ma parade nwa tablets kaka koro waneno ni gin gine mkutano ma digital. Kade gine mkutano ma digital to gigi de timo kata mana gi e udi, nikech ibedo mana gi tablet ni e odi, ker bed ni mana gi tablet ni State House, to utima dongo waduto sani watimo ga mkutano mang'eny e Zoom, e platforms mopogore opogore. Ma pod physical nikech wate nyaka wabie mesa ni. Meshako dede itamri miyo gi credit kama dwarore ni koro ero ka ne gitimo maber. Abenji ang'o mopogore e gima gitimo ka. Otese maonge ka. Otas kende maonge. To mano ok nyis ni kotas onge, to mano koro in digital. Nyakora boke juang. Kama chelo bende gino mane giloso odiochieng' manyoro kane gintiere romo kamano kalore kod oboke ma bende ne orne ute famo opogore opogore. Gino mantiere kendo mosechopo lela ma bende dana penja Mheshimiwa Joseph Olale kentiere kaunti ma Kisumu mondo miwa pache bende ka warange ka watieko bende wariw giduto ka wayudo paro mogik. Gigi duto nowacho kanyo ni budget mar higa ni mano iko omenda mar 2023 kod 2024 kod ang'wen. Budget dibedo kata kama ino duto keti mano mar chiero uchumi mapacho ka. Ka irango bende chenro mopogore opogore mago mag bero kata sekta no mag weche go mag pur. Korka kori bende sirkal oseketo maino giduto. Ang'eni kinde to pok ochopo kata higa achiel arne gidonje apisi to korka kori ka irango budget masani magoro wacho ni gidhi rango priorities, gik mage ma sirkal dwaro. Korka kori mage ma ponono ginyalo rango e budget koro ka gilose, gik mage ma sirkal onego kete pek maduong' ahinya. Ka koro bende nomedo kanyo kowacho ni jumbe mabiro sirkal mar Kenya Kwanza dineno kata ka okalo migawono mag weche mag pur, mano chai ma koro bende omede ndhadhu mopogore opogore dibedo kanyo ka wuok kochomo pinyno mar Australia. Okang' ma kamagi dibero ngima jo Kenya e yo machalo nade, koso magi gik mwacho ka ni rumo mane boardroom kacha kotieke to mana olal mana kamano, wich wil kode. Erokamano Cleophas. Abro chako gi wach mar technology mane otimore e bura manyoro. Technology en gima very expensive e Africa ka. Abro nyisi ni iPad achiel mane itiyo godo nyoro mar Apple o cost 250,000. 250,000 ne kwa divide gi rim achiel mar photocopy paper ma en 850, wayudo ni joka notiyo gi rims 200, jogo tiyo gi rims 294. Rims 294 kwa divide gi 500 ma rim achiel otingo 500, joga nye otiyo gi 147,000 papers. iPad o reduce ga after every 2 years.
manyiso ni technology manyoro odhi bedo expensive in a long run ma 5 years. Gima na kwayo ni technology ni be idhi duoke department ma jo departments go be dhi tiyo gi the same a number of iPad ma wabro miyo Kenya ting maduong' kabisa to pok waikore mar technology. iPad gi onego bed mar ng'ato binafsi, kaka e pinje maoko itimo buche but itimo gi iPad mari, to mae iPad an gadier ni ma iPad mano onyiew gi states. Mar ariyo en wach mar Wi-Fi hotspots. Wi-Fi hotspot en idea maber kabisa, kendo en idea monego bed ni konyo oganda. Anda kwa migosi Eliud Owalo ni hotspots gi kuma onego bed ni kuongi tero gie en universities, kuma nyithindo and students ohitaji hotspot moingo kamoro amora. Ka gisea universities to ne gitero hotspots gi e secondary schools mondo nyithindo chak technology ka gin pod gitindo. Koro ka gibiro kamano to technology no nyalo konyogi. E wach budget ma Kenya. Budget wa ma Kenya iketo ga ni wadhi choko usuru machal kama, to ok wachop ga target mar usuru. Abro kwayo joma loso budget ma Kenya mondo bed gi gimilo ni realistic way ma ginyalo meet godo target mar usuru, mondo budget wa obed realistic, kik ohiny jachok usuru. Nikech ibro yudo ka budget iwacho ni watiyo gi 3 trillion, usuru wadhi choko machal kama. Koro ok wachop ga target ma Kenya mar usuru each and every year. Bende ja budget, joma loso budget nyalo duoko budgets moko chien mondo kik ohiny ng'ama choko usuru. Mogik en wach mar gine departments mag sirikal, connection gi budget. Department mag sirikal onego bed realistic sani, nikech sani koro wasechopo e kinde ma ok wanyal wuondo ja Kenya kata matin. E budget mwadhi loso ni kaka department mara, kaka department mang'ane, bende en department be budget mwadhi loso ni en realistic ma gini nyalo bedo realized in a long run mar higa achiel kata higni 5. Kotim gigi kama to ibro yudo ka Kenya bro yudo yueyo matin e gik matimore. At the same time ibro yudo ka the ministry advise the country mondo usam parastatol. Be value mar gik madhi timogi nyalo konyo e budget kata nyalo konyo Kenya in 5 years. Koso bro medo ngima ne jo Kenya obed more expensive. Koro gigi onego bed ni ng'iyo kapok olos budget barwa ma Kenya. Erokamano Cleophas. Erokamano ahinya. Penjono mar budget bende adani mondo Mesha Kodede omiwa pache kanyo ka korango kanyo ni maino ma sirkal no mara Kenya Kwanza dibedo kanyo mar bero chenro mag budget kirango gigo ma sirkal onego bed ni dwaro mondo mi oket kacha e tim. Ka gigo makoro sani bende girango mano mar bero sekta no mar pur kachalo kana mano bende mag tiyo kod lony manyasani ni oganda duto. Mano kanyaka sani dwaro en mar neno ni chenro mopogore opogore mag sirkal maromo 5,000 okete mbui kacha. Nyaka sani chenro maromo mana 1,200 emoseket kacha kwacho ni mano mantiere online government services. E kinde gi bende nitiere gima chielo ma inyalo tim manyien mopogore gigo mano time lony ma kata telo mokalo. Iwacho kanyo ni weche mag ardhi sasa kata kokalo ni e sirkal mar Uhuru Kenyatta kokalo ten migawo machon mago mag weche mag lowo e pacho kae mano manotelo kod Farida Karonei. Gino mano keto kacha mano tiyo gi lony ma sani migawo no mar lowo mano biro kata kod ardhi sasa osekonyo oganda yo machalo. Iwacho ni sani koro osechak tere counties mopogore opogore mondo ti kode. Aparo ni Cleophas onego bed ni sirkal tiyo wang' achiel ma ka sirkal mokalo noketonwa chenro moko e mbui mag sirkal mag yudo huduma mag sirkal, to ka sirkal manyien odonjo gimonego gikwong ging'i according to me en ni mane gisedhiro ne jopiny ka be osechope konde duto mag piny Kenya, kendo be jopiny yudo services go kaka ne owinjore kata kaluwore gi paro mane sirkal manotelo negi nigodo.
kowuok kanyo eka ginyalo nono nonro matindo tindo to giwacho niya kata obedo ni jopiny yudo konyruok e services gi e mbui to nitiere gik mang'eny ma pod geng'o ne jopiny mamoko kuonde mopogore opogore. Gikwongo gidil gi mago kaeto eka gikelo manyien. To gimwaneno ka en sirikal ma hellbent on kelo gik manyien lilo to ok ginon ni to manyo osechak kel ka be jopiny yudo konyruok kaka ne owinjore giyudi. Kane migosi mane oseweyo kom no Farida okelo wach mar ardhi sasa. Jo Kenya pok ong'eyo nyaka sani Cleophas ni to ardhi sasa osekonyo ji adi to pek mane ma jo Kenya ni godo ka gidonje platform no mondo giyud services go. Kaka olos mago to wawacho ni koro wasetiekore gi ma kendo jo Kenya ni thuolo kendo gin gi geno ni ma osegika 100%. Koro wakelo machielo kaka sirikal manyien. Mae gima pok aneno sirikal ni chal gima ok odwa kelo ma gik manoseketi ok odwa ni mondo ter ne jopiny mondo ochopa 100%, mak mana ni gidwa kelo manyien ma ginyalo keto e nying gi kaka legacy. Ok ane ka en gima dhi miyo jo Kenya yudo konyruok ahinya. Mogik, paro gi te ma Kenya Kwanza ni godo kuom kelo services 5,000 e mbui en paro maber. Na winjo ka William Ruto ker mar Kenya wacho gi dhoge ni e muda matin kende to gidhi kelo gi magirom 5,000. Aparo ni ma en gima ber. To gik monengo wapenjre gin penjo matindo tindo mane wapenjore e sama ne en owuon gi jatende e kinde no migosi Uhuru Kenyatta nokawo tele Jubilee. Dong ginyalo paro kane giwacho ni gidwa miyo jo Kenya, nyithind jo Kenya laptops. To ne ok ji openjore penjo moko matek. Nikech e kinde no ne idhi dwar nyaka stima. To dalo no pok ne wabedo gi skunde wa mag primary e rurals kane gi stima te. Omiyo nochuno ni nyaka waket makando mwakel stima e skunde. Eka mondo kwakelo laptop to wayudo kamwa chuoe laptop mondo stima okonywa tiyo. E sechegi bende wanyalo wacho ni wadwa tero chenro 5,000. To pok wapenjore penjo matindo tindo madhi konyo wang'eyo ka chenro 5,000 gi dhi konyo jo Kenya dieri koso gin gik ma iwacha wacha to dhi rumo gi kanyo. Mane ma ananeno ni ka ber to nengo wapenjre penjo matindo tindo ni 5,000 gi yes waseketa 5,500. 5,500 gi osekonyo jo Kenya sudo kiwango marom nade. To mwadwa medo gi penjo matindo tindo ka wasepenjore kodgi nikech seche moko wawacho ni wadwa kelo gi to kidhi e gwenge moko machalo kaka Pokot tiyudo ka wach internet onge kata ng'ama dwa wacho kanyo. Ji wacho wach mar mogo, ji wacho wach mar kech e Turkana. Koro kiwacho wach mar services 5,000 to samoro jo Nairobi ema goni sigalagala nikech jo Nairobi ema services gi giyudo mang'eny. Erokamano ahinya Meshako Dede. Koro wanyalo kawo thuolo bende nitiere ote mathoth bende ma juneno osebedo ka oro. Ang'ina nwa kawo thuolo bende mondo mi wachiw paro mogik mano Meshako Dede kachiel koda ka kamachielo bende ka wanyalo yudo gi kachiel kachiel kama gintiere. Oko ni miyo pachi ko twak man godo kiny ma kawuono igno neno wa ka intiere kanye gi jok mage yo machalo nade. Moses Yogo Sakayo dwaro mana usuru to tich to onge. Sakayo ni podo en ng'a kama chielo kanyo Injinia Lazaro Kanyamboko ndikore ote mabora ahinya ka wacho ni President Ruto okia pogo sa tich kod sa politics en odich obayo wach kod chest stamping ne opposition kar implement his campaign pledges. Owacho kanyo ni Chebukati nobedo jalose lo Chebukati karang'o. Chebukati chal ni okomor nikech election mokalo ne okotimore kod koko. Owacho ni aya jaduong ni ng'ama manyo violence. Raila kod Uhuru beni dwaro relax ahinya. Owacho ni ok onego ji chope election kod Chebukati kaka chairman. Injinia Lazaro Kanyambok mano Makaribangi jamaguje. Erokamano ahinya. Kamachielo nitie ote machielo mantiere Dani Angelina Odundo aneno Ramogi TV kana Kamanga Village but Bristol School amor gi TWAK. Erokamano ahinya Dani
imoso jogo mineno godo chenro bende okinyi ma kawuono kama intiere kar kacha. Kama chielo bende ka ankoro wadaka uthuolo mondo mi wayuda ote mogik ka wuok kuom Joseph Opiolale ka entiere kaunti ma Kisumu. Achakodi mana e bwo dakika achiel miwa mana wach mari mogik. Ote thoth nitiere kar ka kendo oganda mathoth bende ni ka giduoko ma opogore mawasomo gin mana mago mochopo kar ka. Kata kamano ote moor direct kobiro iri ang'erewe gi ote mari mochopo kanyo. Nitiere ote modonjo kar ka mawacho ni awinjo twak e yo makare kan Nyalenda bi ward. Piny na Olale ne wach mar internet bende mana wacho ni odhi miyo jo Nyalenda during term ne odhi kanye, nodhi e yo machalo nade. Owalo to koro bende ong'e wuoye. Boni ndede. Owacho kanyo oro ote mare be koro riw ote mar Boni no kachiel koda wach mari mogik ka walore. Erokamano Cleophas. Mokwongo adwa wacho wach mar Boni Ndede. Boni Ndede openjo wach internet. Wasekelo computers mantiere Dunga Resource Center. Dunga Resource Center no waketo computers 20, wakelo mesni, wakelo gik moko duto manyalo kelo internet. Kanyo wachako this process to ji nodhi e yiero. Ka ji odhi e yiero to timre ay maber kata ay marach kuoma to maber ne ng'at moyumba ni noyiere to an ok oyiera. Koro gimodong' ni wabro kwayo migosi ma noyier sani mondo jo make it to a reality nikech computers nitie Dunga Resource Center. Ginyalo koro kelo internet magi continue gi that process magi no timre a reality. Koro en process manase chako kendo en process mantiere e Dunga Resource Center. Otena mogik en ni jo Kenya duto obed kamoro achiel mondo ji owinjre mondo wateru Kenya mbele. Kuma Kenya osechope sani ok onego bed ni wadok chien kata matin. Kendo anda kwa migosi ker mar Kenya ni en nyako dog mana piny ma owuog gi opposition nikech opposition tiyo tije sani. En nyako dog piny kabisa mowuog gi opposition moket lwedo ne opposition ni wati kamoro achiel mondo Kenya odhi mbele. To ka gi continue gi chest stamping to wadhi duoko Kenya chien kabisa. Ma esa ma nyako time gino kiko we sani okal ma ji ochak bedo gi gimore kudni moro donje wi ji ma ji bed rebellious kode. Ma esa ma nyaka bed piny ma gi los Kenya mondo Kenya obed gimoro achiel. Erokamano. Agone erokamano nya Joseph Opiolale kuom twak kod okinyi ma kawuono. Mesha kodede ote mari mogik. Mogik anyalo mana wacho ni jo Kenya onego ong'e pogo kind sama wawacho siasa to gi sama iwacho weche mopogore. Ang'e ni it ji pupni seche moko ka ji owinjo weche moko e rally kata romo mag Azimio to gichak giwinjo moko ka iwache liel koni ka ker kata jalupne wuoyo. To ji jo Kenya mang'eny paro mana ni wasedonjo e yiero ma 2027 pod pok wachopo kanyo. Ji onego ng'e ni ng'ama kama samoro wuoya nikech owacho weche siasa to ng'ama kama samoro wuoyo ka wacho weche moluwore gi development ma wadwaro e sechegi. So kata mana wabunge wamedo kwayo ni kaber to gitine jopiny moingo kinde mora mora mondo ji ong'e ni election kudhiye kata ka ok uyudo presidency to jok muyiero ma represent u kama chalo wabunge, senators gi governors pod nigi teko maduong' mar tiyonu kaka jopiny ma uyud lokruok mane onge kinde moro. Agone erokamano Nyamesha kodede kachal koda ka Joseph Opiolale kuom yudo thuolo matok kodwa okinyi ma kawuono en moro pile ka pile ka wan kodi kaka watwa kendo wagoyo mbaka ni mar mbaka ma wagoyo ema wagerorego kaka oganda. Dakika osekalo 17 tok sa 2 mar okinyi. Chenro mabiro en chenro no mar tedo gi chiemo kod nyawadwa Joyce Oduor. Kama ntiere kar kae awinjo mana ka gima koro osechako timore yo moro ma ok ni kare. Umwa koro hinyore kar ka. Yena mondo mi walore gi kanyo. Chenro mar rupiny twak mokwongo oserumo. Koro ikete mondo ne chenro mabiro. Nyinga Cleophas Oluoch, nen mor mara mar bedo kodi e kinde gi duto. Imedo kete manera Ramogi TV.